Pidho yien ma kama. Nyakwara Mogi winja ni joma Bay ni giwacho gi weche mag pith mag yien. Iluongo ni Nuhu Omolo Abdul Masud HSC. An patron mar Plant Trees for a Better Environment CBO Homa Bay County. Kendo an beneficiary mar award mar President William Ruto e yo pidho yien. Ma an kaka ambassador mar yien e Homa Bay County. Kidhi ka county commissioner iyudo ka yien nitie mbele kanyo mag Olea Africana gi mamoko. Kidhi Kambude Social Hall iyudo yien mapidho kanyo. Kidhi Oyugis Law Courts iyudo yien kapidho kanyo. Kidhi Oyugis Police Station iyudo yien kanyo mamaga. Kidhi kidhi Kendu Bay Police Station iyudo ka yien nitiere kanyo. Kidhi Kogelo Police Station iyudo ka yien nitiere kanyo mapidho. Kidhi Regional Commissioner's Office Kisumo iyudo ka yien nitie kanyo mapidho. Schools mang'eny machalo kaka Lala, Gendia, Agoro Sare, skunde pap ndege, skunde mang'eny ma Homa Bay County ka asepidhe yien. Sirikal osetimo matek kendo ineno ka chien kacha immediately mane President Ruto donje loch nokelo holiday mar yien ka giriwore gi Interior PS mondo mi wayud thuolo mwanyalo pidho yien go yien. Omiyo mano osetiyo osetimo osekelo mijing'o ne jowa e wach mar pidho yien. Gima onego stakeholder tim, ma is a noble cause moa kuom Ruoth Nyasaye wach mar environment. Timuru tim matimo, poguru yien nono. Mana kaka sani an gi wach program madhi timo ka yien osechakore mar 2 seedlings per person per month. Occasions te machalo kata mana liel kata wan public participation mana kaka osebedo kwatime Homa Bay ka dhi mondo idhi pidh yien. En Odira Philip. Nitiere yien manyapidho juma mokalo e dalana. To chandruok ma wan godo gi yien sana sana Homa Bay County wa ka en ni koth ok wantiere godo moromo. Omiyo samoro wapidho yien to wabahatisha kit yiende bende opogore opogore. To wapidho yien ka ok wang'e ni ma yien modwaro koth maromo nade. Kuom mano gima sirikal nyalo timo mondo okonywa godo mondo bunge omedre manyalo ywayo koth kata obed kod yiende mang'eny en ni inyalo tim puonj ne jopiny mondo wang'e kit yiende mwanyalo pidho e seasons mopogore opogore mondo kik wathor bahatisha tu ni yien moro amora mwaneno to wanyiewo wapidho ka ok wang'eyo ni bende yien no dwaro koth maromo nade to bende en yien manyalo timo maber gi e kinde machal kod mano. Ka wanyalo ng'eyo bende kit yiende monego wapidhi e alwora mar udi gi monego wapidh mabor, taparo ni ji nyalo bedo gi ng'eyo kendo gi yot mar pidho yien e miechgi. Iwinjo kaka joma Bay oloso John.